mar mondo mi okonywe kata ngima mabiro ok wang'e gima sani koro wan e broad based to mane gima Raila osebedo ka gore Raila mila aya ero kamano okalaura we wamtende na bend Paultine wachango ko ero kamano gima John wacho ni Matia ni eno ng'iyo mostly about the lowland side to gima nena ni Joshua wacho ni wadwaro ni Kenya mangima oyud lokruok dong koro ng'eni kaka ne Raila ne ni opposition non tero the ruling party ging'wech mondo gitim gima gidwaro teno amua ni koro wang'ni wadonje opposition Matia no ool gi bedo opposition koni en tije manon timo chande koro ok odwa en koro dwa join the other party inen to gino tena dier sama ni loso stadium ma Umabecha ni lose nikech ne wan gi event dak ne gilos gino chon moro obed kanyo ok ni gilose seche ma wan gi event kore ka girok ni giloso Umabe girok ni giloso Umabe nikech wakelo event moro kanyo gino nego beda chakre chon government masani osebede power for how long ndalo go tenya kasani gino los mana nikech gini go mabe ndo sabago rombe mopogore keni gin rombe mage miwacho nikech era mana do illusion ni nantiere kanyo madaraka nanitiere mane mowuoye momiyo nolos ni no ema koro girok ni giloso to kata bende nyalo penjo ni madaraka mondo biho mabe nen kaluore koda sirikand broad based lwasi maber koso lwasi maber mar siasa dong gine koro madaraka de one day event mamori kama okayo gimanya kwa yire para moko gin village okayo we are villagers John awachni sani dongi omor ka Umabe losore do sani in kanye in Nairobi onego beni wamor ka mora ka losore mondo kata kidhi kata Nakuru dak Nakuru imor nikech sedak county inen kwa ng'iyo sofa kata sani an kadwa wuesha shani jipodo gin confused about sha mokelo nieri sani kana ng'iyo kuonde ma paid facilities mag gas 2025 iyudo ni ntiere dispensary moro iluongo ni Nyandiwa West Kamaga kachita nolore ga chon lakini sani oketo 19 million kanyo ni obedo paid August to king'iyo gino maber kata picha ne idhi yudo ko lore kendo kanyo bungu koro dhieri ni dispensary en government shani pele tero 19 billion kanyo kamane ka kiumo wiwa momiyo opposition kan tiere kacha to anyang'eyo gima government ni timo oversight gigo wang'iyo te ok ni sani wane makoro wadong wang'iyo ting'eni kwa temo raise voice wa to gi intimidate wa onge gimwanya wacho as the young youths magi winji giwuonda nikech kwa dhie street wadhi nikech wadwaro unity wadwaro gik moko mondo tim wadwaro jobs to ka gise wuondo uda kachiel gicha giduoger no loso broad base mondo gidwar unity nikech wadwaro unity gi dialogue lakini koro gitere ero lakini onge youth mora mobedo included e gimora magitimo no sani kata nyaminwa ne nyoro ne nyisa about shani na penje ni shami chuloga no dhi nang onyisa ni en kaka nonyisgi ni chulo 6000 for the whole year dong kasi chako chulo 500 per month onyisa ni en pesa ni ng'ade ga pile lakini kong'iyo onge kuma ntiere e shane no mapteni gino en ghosted onge gima timore kae kwa the education side ginyiso ni education ne gi raise ken nikech NFM manyien obiro nikech government manyien nonego weya machielo chan understand kendo ne tije yot mokelo sani ni ubedo confused plus onyiso ni gi raise pesa kaso gicha giduog gi reduce matin ntiere kuonde mo reduce kaka last time no wuocha ntiere kuonde ma gi reduce kuonde moko gi medo kaso wan gi mwadwaro the free education mane ntiere chon ok ni gi moko kendo gichak giduoko moko mara ni sha gikelo nwa shani kende king'iyo NHIF gi sha is higher than NHIF matieni nonego weya nikech okumba manyien mar sha ka nikelo nen mar tieko mibadhi mabende nantiere NHIF John nyalo medo kapok ka yo matin nano ka gaji matin ka adwa wacho gimoro kama okayo koyiego John wache points be we okayo wache point